Pode gunge Laikipia ngata chielo chiel gi magina kangamia paga biro mag speaker marod bura machon Francis Ole Kaparo bende okwale kardak madoldole county Laikipia Tino Manyoro. Haka juito mundi lero no jore golie koreno ya county Isiolo. Dweche ariyo osekalo nyaka ne piny owacho land rakruok ayanga kon jonjore makwalo jamni kendo nego ji aluora mar nyandwat mar hoho mar okak mar piny Kenya. Kata kamano, jodak ywago kwe kaluwore ni podi monjo gi odiochieng' ka odiochieng' kod joma undu manego ji kendo kwalo jamni maggi. Wuok tich gotieno e kar dak madoldole county Laikipia, jonjore no monjo dala speaker machon mar od bura mamalo Francis Ole Kaparo kendo ne gikwalo ngamia 17. Ng'ata achiel ma jahigni 58 mane rito ngamia go ne ochiel gi magina kod jonjore maliekore ni ne oa e county Isiolo. Hamna karibu siku hizi, hamna siku ama wiki ni kubwa, siku ambayo hawa jamaa hawajakuja wakapeperusha mifugo. Ngine zitapatikana zaidi mbele kabisa, mbele ya Wamba. Na wale watu wa jamii ile kutoka kaunti ya Isiolo na kutoka kaunti ya Samburu. Jodak madoldol koni joma undu osemonjo gi diuchiel jumachiel kendo kwalo jamni makwan gi poko yangi. Sisi hatuna usalama sahi kabisa, sababu kama wiki moja sasa au wiki mbili ng'ombe karibu kundi 4 imeenda, ingine bado iko mpaka Wamba police station. So sijui watu wameamua sisi tuame Laikipia North na hatujui mahali tutaenda. Sisi tumetoka msituni, tuko nje ya msituni, tumenyang'anywa. Mlinzi wangu ni nani? Kwa sababu nilifikiria labda kutakuwa na uwezekano ya kuzuia jambo lilitokea jana. Jaod bura mabaringo North Joseph Malikap ne okwayo piny owacho mondo rida rita ne jopuonj e skunde manie gwenge mamonjo jimbore. Malikap ne loso bang' riwruok jopuonje makupet bogo daro jopuonje gi e gwengego. Senator Laikipia John Kinywa mane twaki od bura mamalo omedo duonde e wach njore gwenge Laikipia ka osayo piny owacho kuom rem chopo kare singo mar arita makare ne jodak. Piny owacho ne osingo chwalo apisas 600 mondo konye kedo kod njore e alwora Laikipia. Kata kamano, monj pod odagi rumo. Uliza serikali kama hamna nia ama nguvu ama bidii ama uwezo ya kutekeleza operesheni, tafadhali muache kutisha hawa wajambazi kwa sababu mtafanya watumalize. Judith Omondi, Ramogi TV. Piny owacho mar county Masamburo chako chenro mar chiwo ngamia